Kama naye. Hey. Ya, nasuka. Namika. Ada. Eh, apa dia nyuma ya? Nyako. Nyako. Dada dia gani? Jawadi ndio. Ya, lakini ndio ndio. Ana nini ndio? Ana nini ndio? Eh, watu ana nini ndio? Nani? Chiemo maber. Yani luonga no ti. In luongi ni ng'awa? Mano ka chulo nyathi. Kona nyingi ya. Koro nyingi ni gibitu ni yawa. Yawa, to iya ka. Mano wetani. Yawa, koro timori koda nade yawa nya. Ai kona kumi ai. Mano weteo. Koro awede to kare niona mari mar si. Koro janyisi yake timore na. Namba daka mida. Ya to koro namba tama namba miya ni tama nango ya. Dongi dwaro gani seche moko kata dhi gocho ni godhiambo dhi oro kata pesa ing'iyo go polo joli ja. Koro mai tamo wanga jowa. Ko watim na kare wadogo kama dhi ng'iyo ni modo te. Okadwa an sawa. Kare kitemo ni ng'ado badala wakendo kidhi yawo. Wagoch nego jambogi moro ka. Kitemo ni kala ba abro dino ni kidhi yawo. Yawo ko nyango uni mukieko pi makanyo usiko mano ka opi akeno chwako nyang. Yo mo pi ma pu biro gi ponde 12 mo go pi. Chaka yudi yawo ka. Chaka yudi yawo ka. Kuonga pi kuro. Chaka nuangi ya. Dong mano yawo no ni lo kwa ni duk lo kwa. Chaka yudi.